Machiegni mesoa mar ohala jokanyo mawuok e aluora mar Nam Lolwe obiro kanyakla mar manyo yore makare maginyalo bedo godo ong'ala manyime e bero yore ohala motenore kod wuodhe nam kokalo kuom dhowadh ma Kisumu tok ne yawe. Gilieko ne sekta mar johala ka ok otiyo kod jokanyo kanyakla e tiyo kod thuolo manitie sectors mag dongruok e bwo Nam Lolwe e bero elni kokalo port yore wuodhe nam kod bero tudruok e kindgi kod pinje maoko biro dong chieng' kendo koso chiro. Jalub jatatije ma Kenya Maritime Authority Joseph Kapeku jokanyo mopogore opogore mawuok e kaunti abiriyo duto ma oluor kod Nam Lolwe ne ochopo e nyasino. Blue economy initiatives at the country level. We have been partnering with the Lake Region Economic Bloc, the Frontier Council Development Council, and also the Jumuiya County Zapwani in terms of sensitization and identifying the opportunities of the resources which are available in the country so that we may exploit the opportunities available in the blue economy sector. Na cha muhimu sana ni kwamba usafirishaji wa maji uko na bei ya chini, uko na bei nafuu. Ikiunganishwa na reli, Kenya itarudi mahali nafaa kuwa. Mnajua saizi watu wa Tanzania wanang'ang'ania ile biashara ya kusafirisha mizigo kwenda hizi nchi ambazo zimefungwa hazina port. Sasa tunashindana, kwa hivyo lazima tutafute ni mbinu gani tutafanya tuweze kushukisha hali ya bei ya vitu ziende huko kwa urahisi. Jopith maro malfarim ya biche, County Masaya matimo hala